Lydia. Nyakora muga juang bati podwa dhi mbele gimiyo nyakora muga chiel ka chiel mago motuche county ka county. Kendo ainya waluomo counties gi sani wadani mondo wagoane ramenyni e counties mago kwa dhi nyaka county ma Migori. Kamoido ni arita kwe kod yiero manyangafu gin ne moko kuom singo ma jotend arita kod IEBC osebedo ka singo ne oganda ma Migori. Nyaka sani ikruok dhi nyime ka giketo okenge makare mar neno ni yiero no tim makare county ma Migori. Enang'o matimore Migori nyakora muga juang matuda achiel ka chiel gi jafwambo marwa George Juma mose ikore makare mar nyiso wa chal mar weche ahinya kotudre gi ikruok ne yiero maduong' ma dwe mar 8 ni. George, nyiswa ni ang'o muikonwa Migori oimore irio nade? Ariyo maber kende winji makare kuwuok e county ma Migori. En adier ne odiochieng' manyoro chendo go ma campaign oruma yanga. Campaign jo siasa no do thuolo mar kono oganda. Gigo bende koro gidwane gidhi gitim ne gipone koro yiergi. Gima koro dong' en ni oganda moko dhi to ng'ano ma bende koro nyalo tero negi e yono makare county ma Migori. E county ma Migori e kombe duto te joma bende nyaka sani koro chung' ka ochake kom mar MC nyaka komno mar governor romo 378 ka bende kum kwanne e oganda dhi yiero ji mopogoro poge moting'o jod bura abore county ma Migori, governor, woman rep kod kombego kata MCS e wards 40 duto e county mangima. Gima bende kodo kata penjo maduong' en ni duolno mar IEBC ma bende ni jathik kata jago firimbi nyaka sani bende nitie kod ikruok. Ne wayudo thuolo mar wuoyo kod duolno mar IEBC ma bende otelne county ma Migori kod Ben Museti mondo nyaka sani giseketo chenro makare motelo ne yiero ni. Achiel kuomgi en tero gigo medhi tigere mag ombulu moting'o tese, oting'o sanduke, ka achiel kod register e kuonde mikwani ombulu dute e county ma Migori ma oting'o Rongo, Awendo, Uriri, Nyatike, Suna East, Suna West, Kuria West ka achiel kod Kuria East. Ma inchindo chieng' makiny ko igolo tese kata gig mag ombulu gi kitere polling station kata kuonde mag luto ombulu dute county ma Migori maromo 117 kama bende koro ikruok dhi bedo motelo ne yiero ni. Igeno ni kiny chakre kar saa 8 mar odiochieng' jogo ma bende dhi chung' ne chenro di mar yiero e kuonde miluto ombulu presiding officers ka achiel kod jolupgi e county ma Migori mangima bende kwan gi romo 234 kine kawo gige mag luto ombulu gi e kuonde kwano ombulu mag idendo kaka tallying center kikogi kod apisas go mag obila ke yiero masani kwano obila bende ko idhi tigo romo 234 duto mama oting'o kuonde luto ombulu moro ka moro dhi bedo kod obila 2 ka kuonde ma ikwano ombulu dhi bedo kod obila maromo 20 makoro kelo kwan mag obila duto ma idhi tigo chenro machal kod mae. Kata saboro moro tigeno ne koro apisas gi mag arita kwe kata obila ka achiel kod apisas gi mag IEBC moting'o presiding officer ka achiel kod jalupgi biro wuok kod gigi migogo ombulu ka gidhi e kuondego ma iluto ombulu kata polling station. Ka bende kuondego ema bende gidhi bedo kamoro achiel kata giriwore kod jokarende kata clerks ma bende county ma Migori mangima wantie kod clerks maromo 6,102 ma bende dhi tiyo e chenro machal kod mae. Igeno ni ma moko kuom ikruok ma kama bende duolni mar IEBC oseketo. Kwang'iyo e chulano ma Migingo ma bende nyaka sani kwan jogo ombulu romo 49. Duolni oseyango ni odiochieng' makiny ne giwuoka kendo kiny ne giti kod yie ma bende tiyo kod engine ma bende kiny ne tergi nyaka gwengo mag Migingo kama bende gidhi chiwo ne jo Kenya man kanyo thuolo mondo dhi ogo ombulu e yiero mabiro ni. Igeno ni kapok otieno makiny kata ka kiny pok oromo chendo gi mag ombulu kine chakre gigo mitiyo ge gombulu gi kine chopo cholo ma Migingo mondo koro oganda makono oyud thuolo maber mar gombulu. Mae be kondi geno e kuonde luto ombulu duto e county mangima. E weche mag arita kwe no wawuoyo ko jatendo obila e county ma Migori ma Kwanjala nwane nyaka sani obila oseket makare ne giseyudo obila mamoko ka bende no wago kata wang'wa e kamidhi kwano ombulu mag county midendo kaka county tallying center mantie kati ma Migori TTC nitiere kwano obila bende nyaka sani koro chopo kanyo kendo gora ko kanyo ma otelo ne yiero machal kod mae. Koro gimodong' maduong' en ni to bende duolni mar IEBC bende dhi chopo e dwaro mar oganda. Oganda osegolo paro mopogore opogore e county ni winjo ka jotend kanisa county jotend kanisa riwruok ma kanisa mong'ere kaka the National Churches Council of Kenya no yango ne gombo margi en ni mondo koro tim yiero no ma oyanga. Gima koro oganda ng'iyo en to county ma Migori nyaka sani pok owinji ywak moro amora to begeno mar oganda mar yiero jogo ma gidwaro bende dhi chopo makare. Pod wantie ka odiochieng' makiny nwami mathoth
mar ng'iyo ni to gik migogo ombulugi be gichopo makare to ikruok chal nade mondo wabimi mathoth e chenro mar go ombuluni ka oromo tarik 9 Madi mar 8 mar higani. Jowat inyalo nyiso nitiere wach moro miwacho ni nitiere kaka ng'ato nowito ngimane e gwenge mag Awendo. Ma en wach mosechopo kanye koponi en wach ma isebedo kiluwo kotenore gi ikruok ne yiero ma itimo tarik 9 dwe mar 8 higani mano tich ariyo mar juma makiny. Ka otenore kod ng'at mowito ngimane, lipot ma bende nogol kod obila pok oyango ahinya kata pok ogolo ler ni to ng'atni en ng'ama chal nade. Nowuok jatend obila ma Awendo Mathias Pombo ne oyango ni maling' mane giyudo en ni jal mowito ngima ni nitiere kweth machal kaka mago mag siasa. Ka bende sama nyamburko mane gidhi ne ringo ema ne olwar piny ma nyamburko ne onyone. Ka bende pok giyango ni to en siasa mane ma bende ng'ama owito ngima noriko ni nitie kweth mare. Koro ma achiel nyo bende koro pinyo ni to obila nyaka sama wueni en ang'o momiyo koro pok giyango ni to ng'ani kata mowito ngimane ne nitie kweth mane koso nitie gima bende koro gipando. Koro machi gima waluwo mar ng'iyo ni to ang'o adieri mane nyalo timore, nikech oyango bende ni bang' ka masira ma kamano osetimore ok ne giyudo nyamburko ni kama notimore no, giyudo mana ka jalne marigre nitie kanyo ero. Mabe ma koro pod medo kelo penjo mopogore opogore mwadwa ni koro wadhi nyime kod luwo mar ng'eyo ni to adieri mar wach nitiere kanye ka otenore kod yiero machal kod ka otenore kod wach machal kod mae. Obile kinde mokalo yando osegolo ywak gi ne nyaparo kinde mane ODM bende timo welo e kaunti ma Migori, gwego mag Suna West. Ne nitiere kama nyamburko moro manoting'o jogo bende ne chwako jasiasa moro bende nolokore manokelo hinyruok mag oganda buora. Koro penjo osebedo ni to ang'o momiyo oganda mathoth sama bende koro jasiasa dhi koni gi koni mar manyo mbulu, moko liere nyamburko, moko bende kuondego moko ujire man kare. Ka bende machiel kuom gigo eko ma bende obila osebedo ka wacho ni oganda onego ng'ene kata sama gikonyo jomoko manyo mbulu nyak ng'ene ngimagi to koro chal nade. Koro mage mokuomgi bende koro pod obiro medo luoni ka otenore kod wechego mag yiero e kaunti ma Migori. Erokamano ahinya George Makoya e kaunti no ma Migori nyakwar Mgajwang'. Mana kaka iwinjo ikruok imedo kete yo makare kendo wabiro medo tudre gi George kama ne luwonwa yiero ma kaunti no ma Migori. Erokamano ahinya George.